Nyako Ramogi Joan kamora mora maintiere okinyi makawuono akaw thuolo makende maruaki e twak marwa mokwongo e chenro mar rupinyo okinyi makawuono twak mitayo kod Ana Joyce Oduor. Nyako Ramogi Joan okinyi makawuono thuon wacha mabende watwake otudore kod Nono tije duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC. Maen kalore ni EACC en duol no mabende no kel kata no losa yanga e pacho kae mar mondo mi oked kod wechego mag mibadhi mosebedo kotimonewa e moko kuom sectors mopogore opogore e pacho kae kata moko kuom migepe mopogore opogore e pacho ka. To nyaka sani duol makamano mano duol mar EACC osebedo e ong'ala manyime mar kedo kod weche mag mibadhi e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni mane jakoma mar IEBC mano Eliud Archbishop mano Eliud Wabukala thuolo mare mar bedo jakom mar EACC norumo ayanga kanyo tarik 17 dwe mar achiel mano mahigani. Nyaka sani koro mano Public Service Commission ochako ayanga chenro mar dayo dho jogo mopogore opogore mabende olap dhog gi ndong' ne pong'o lemo no mar jakoma mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae. To nyaka sani en ting' mane ma jakoma mar duol matayo weche mag kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo. To jal makamano mabende biro pong'o lemo makamano onego bed kod wanyalo wacho ni onego bed kod lonya maromo nade mar mondo mi opong' lemo makamano en bende okony piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi mabende nyaka sani en achiel kuom gigo ma igeno ni nyalo tieke pacho kae e yo makare. Mane momiyo okinyi makawuono abiro bedo kod welo mabiro bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi gitem nononwa ni to en tich mane ma jakoma mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo e pacho kae. To Eliud Wabukala mano Archbishop Eliud Wabukala manyaka sani osedhi rutaya e kinde mane en jakoma mar EACC ne okedo nade kod weche mag mibadhi e pacho kae. To bende nyaka sani wanyalo wacho ni ne otiyo makare kose oyo. Mago duto wabiro bedo kwa twake achiel kachiel kod welo mabende antiere godo okinyi makawuono. Kod chieng' makawuono welo abiro tudora godo achiel kachiel ka gintiere studio magwa mantiere e county ma Kisumu. Abiro bedo kod welo ariyo kendo biro bedo kod thuolo makare mar ng'eyo ni gin welo mage to gibiro chwalo nwa twak makamayo machalo nade mar mondo mi in kaka japiny ing'e ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka nitiere kod ting' mane e kedo kod mibadhi. Bende mana kamano Nyako Ramogi Joan in bende kamora mora minenowa inyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok ma en 33600. Facebook kache ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mana kaka senyisi Nyako Ramogi Joan antiere kod welo ariyo ma bende abiro bedo godo e studio marwa e county ma Kisumu. Abiro bedo kanyo kod James Mwamu ma en okil Kamaloka. Obiro tudore kodwa e weche kata thuolo mabiro mbele e kinde mabende obiro bedo kosechopo e studio marwa mayudore e county ma Kisumu. Wendo masani osetudre kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu en Elizabeth Duya. Elizabeth Duya en Regional Coordinator mano mar Transparency International Kenya. Kabende gina kata duol makamano osebedo kanono kaka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC osebedo ka chwalo tije mag. Elizabeth ichio nade ka entiere county ma Kisumu kono kinyi makawuono? Erokamano ahinya Joyce, chio maber. Yao jo neno ni oyawreuru. Erokamano ahinya. Elizabeth kata obedo ne asewacho ni ne Regional Coordinator mar Transparency International Kenya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to en ting' mane mar Transparency International Kenya nitiere godo e pacho kae. Tiju hie en ang'o ka wachako twak mar okinyi makawuono? Erokamano ahinya. Transparency International Kenya en migao ma osebedo katiyo e piny kae pacho kaendi from higa 1999. Gima malich ma wang'iyo e migao no en ni watiek weche mibadhi e pacho kaendi. Koro tije ma watimo sana ng'iyo ni ere kaka wanyalo tudre gi jopiny, ere kaka wanyalo tudre gi serikal
mondo wang'i ni watieko mibadhi e pacho kaendi. Koro activities tema watimoga gin ga geared towards tieko mibadhi. Ilero kanyo makare ahinya. Bende aneno ka James Mwamu bende osetudre kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu kono. James Mwamu, ichiew nade okinyi ma kawuono ka intiere studio ma Kisumu kono? James achiew maber, amoso nyikwara Ramogi no yawre uru. Nyasaye orito wakothe mapod walamo Nyasaye ni mondo kelwa. Nyoche prophet obiro lakini hapa ni Nyasaye pok owinje, pod owinjo mana matek. Kina ng'eyo ni koth biro biro. Mana kaka isewacho kamano, pod jo Kenya nitiere mana kod geno ni koth biro e kinde mabiro mbele. Ka biro korka kori James Mwamu, wasewinjo kaka Elizabeth Duye oleronwa kanyo makare kaka gin kaka bad migawo mano mar Transparency International Kenya gintiero ng'ala manyime mar kedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni jakom mane en jakoma mar duol matayo weche mag mibadhi kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC mano Eliud Wabukala. Nyaka sani thuolo mare e apisi mano mar higni 6 norumo ayanga kanyo tarik 17 dwe mar 1 mano ma higani. Kwachako mana twak marwa gi kanyo wang'e ni sani imanyo jakom manyien mar EACC. Watema nenono ni to Wabukala e kinde mane en jakom mar EACC thuolo mare e tich nobedo yo machalo nade Mwamu? Tich mar mibadhi kata bedo chairman mar mibadhi ok en gima yot e Kenya ka. Ang'eyo ni chon iparo ka Aaron Ringera emane chairman mar mibadhi e pacho ka, to ne ogole nikech weche moko mane ok odhi maber. Koro ka Wabukala, Bishop Wabukala nokawo, osemedo tiyo, lakini ji itere court, lakini mabedo convicted tin. En wana nyalo wacho ni ndalo manyoche en chairman, to ji mang'eny ose make mang'eny. Iparo MP moro manyalo make mo twe higni mang'eny, ma ji ogo koko kabisa. Ing'eni mane problem ma jo Kenya. Jo Kenya wacho ni wawito pesa gi mibadhi, to wakore mako ng'ato ni ma ng'atwa. Ka en jaluo to wacho ni ma jaluo wa pesa ma yocho kwalo okelo ka. Mane problem wan go society marwa kaka kejo jo Kenya. Tabano osetemo matin. En mani problem mar chairman mar EACC luwore gi political will mar ng'ama tiyo. Ka ng'ama tiyo no corrupt, onge gima ng'ano nyalo timo. Emomiyo aparo ni ineno kaka agenda mar Yuda government. Gima nyoche okitegna ahinya en gorruok gi mibadhi. Emomiyo kata chairman odhi yier manyien dhi bedo gi tich matek ahinya, lakini walemo ni Nyasaye ma gilamo ga churches every day biro mulo chunygi mondo gigore gi mibadhi. Wacho kanyo makare ahinya. Kabiro korka kori Elizabeth Duya, in kaka regional coordinator mano mar Transparency International Kenya. Ang'e ni usebedo kwa unono matuta kaka EACC kaka bad migawo mabende kedo kod mibadhi e pacho ka osebedo ka nono kata timo kedo kod mibadhi e pacho kae. Kwa ng'iyo kaka Archbishop Eliud Wabukala e thuolo mare mar higni 6 mabende nene apisi kanyo osebedo kotiyo e yo machalo nade ahinya to e kedo kod weche mag mibadhi. Bende oseketo piny Kenya obedo ng'ala manyime kedo kod mibadhi kosepodi pok wachopo kuma koro wanyalo wacho ni mibadhi onge pacho kae. Elizabeth. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo adwa congratulate the outgoing chair mar EACC. King'iyo the previous chairs mane oyudo nafas mar bede komno, majority of them nokotieko term gi. Mae almost the first chair motieko term ne mar 6 years. Most of them king'iyo kata PLO Lumumba, Aaron Ringera mane wawachono, and the others nok gitieko term nikech weche mibadhi. Either ne nitiere cases mane mienogi kata weche moko notuch mano miyo makoro gibede komno. To ka wang'iyo Wabukala osebedo kae ne komno, pengine wakia kaka gima notimo momiye obede komno for that time nikech komno liet kaka wang'iyo.
To kabire e penjo ni kaka EACC osebedo katiyo kata kaka jakom mar Wabukalo osebedo katiyo, abo duoko penjo no kulingana gi tich ma watiyo ga e piny kae kaka Transparency International Kenya. Mokwongo adwa ng'iyo report mane nyocha wagolo kachiwo kaka ji passive corruption, walongo ni Corruption Perception Index mara 2022. Ne waneno ka Kenya oyudo atamalo 32 out of 100. Koro waneno trend kaka Kenya osebedo ga ka perform e weche mibadhi. Chakre Wabukala okao komno nyaka sani owuok. Wasebedo mana ka wayudo between atamalo 32 no gi 30. Pok wasudo mang'eny. Koro ka wang'iyo trend no wawacho ni hatua ma wasegoyo nitie mana matin. Pok wagoyo hatua mang'eny in the fight against corruption. Number 2, ka wang'iyo cases ma wasebedo ka wa record. King'iyo cases from 2017 nyaka wawach ni 2022. Kenya osebedo ka corruption cases, yani madongo dongo, ema bedo reported. For example, wang'iyo kaka the COVID-19 scandals, the NHIF scandals, magi cases ma ringo up to tunes of billions of money. Mano bedo reported, to nyaka sani. Pok wang'eyo maber kuma cases gi ochope. Pok wawinjo ni ng'ato osetere court ma ni case be update mar cases gi bok wayud maber. Koro ineno kaka nyo nitiere issues. Alafu recently, na waneno ka most of the cases bedo dropped. Koro wapenjre ni investigations kata whistleblowing manotimre cha. Nitiere ang'o manotimre e kindego to pesa ne obedo reported no lal. Koro waneno ka in as much as the outgoing chair osetemo, notemo nitie kama noteme, but kawang'iyo Kenya kuma wantiere in the fight against corruption, wawacho ni nitiere hatua maduong' monego pod wagoy, pod wan mabor. To mana ka wantiere hatua kanyo, Elizabeth, ka pod antiere kuomi, en hatua mage mabende Kenya onego bed ni goyo ahinya ahinya to wechego mag kedo kod mibadhi. Mana kaka isewacho ni kaluwore kod perception index mabende yandi ugolo e report maru kaka Transparency International Kenya. Piny Kenya sani nitiere atamalo 32 mabende nyaka sani pod wacho ni podi wantiere piny ahinya. Gin hatua mage ma piny Kenya pok goyo monego bed ni piny Kenya goyo watieko weche mag mibadhi pachoka? Erokamano ahinya kaka wakili nosewacho, mokwongo en political goodwill. Wang'eyo ni king'iyo katiba sani wacho ni office mar EACC kata independent constitutional offices wacho ni gin independent ma ok onego bed ni ng'ato interfere kodgi seche ma gitiyono. Makomi nafas mar bedo jakom kata ng'ama bedo ni tiyo e offices gi, onego bed ni ionge interference mora mora. Lakini kaka waseneno trends katimre Kenya kae, waneno ga ni nitiere interference mang'eny mawuok kuom the political class. Ineno ka pengine case moro koyaw to kaka wakili nosewacho ni ineno ka jidhao ni ang'o momiyo case ni dhi mbele. Ok wayuda enough time, ok wami jok matiyo e offices gi enough time kata enough independence mondo giti tich monego gitim. Hatua mar ariyo en funding mar offices gi. Most of the times e tich mwatimo kaka Transparency International Kenya, iyudo ka offices ma wacho ni independent gi, iyudo ka most of the times gi complain ni pesa okomigi maber. Pok giyudo allocation ma konyo gi tiyo tijgi maber. Iyudo ka gi complain ni kata staffing challenges mondo gi team investigations maber gin godo. Koro mano bende miyo weche mibadhi dog chien, nikech kapo ni in office onyisi ni ofisi independent mondo iti independently, lakini ng'ama mi pesa mondo iti nitie kaka pesa no odi kamoro, ok inyal timo maber. To kaduogo e political goodwill, nitiere
kaka Kenya wang'iyo sani, ok wanyal wacho ni waonge laws, wantiere gi chike mang'eny ma address weche corruption. Lakini king'iyo wach political goodwill ma pod adokeno, pod bende omiyo ok wa implement chike gi maber. Nikech inyalo yudo ni pengine ka ng'ato oyawne case mar mibadhi kotere court, iyudo ka pengine investigations ok tim maber, evidence ok yud maber. Koro ineno ka kichopo mbele doho kucha to onge case no ok nyal dhi mbele. Koro nitie hatua makawa adieri wawacho ni wadwaro konyo Kenya e gore gi mibadhi. Onego wang'i wach political goodwill, onego wang'i kaka wa fund independent institution gi, onego wang'i kaka wa implement chike ma wan wenyewe wasepitisha e bunge. Alafu nitiere wach mar our moral ethics. Most of the times kawa wacho wach mibadhi wang'iye ni pesa olal. But nitiere aspect mar integrity. In kaka japiny, integrity mari chalo nade. Nikech corruption chakre e odi, odongo manyaka koro itere office kama intiere. Akimako mana paro ne gikanyo kapok apenji kata kaka utudoru kod jopiny e kedo kod mibadhi. James Mwami, un kaka okil ma bende wantiere godo okinyi makawuono. Ang'eni ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi makawuono to penjore ni to adiera kaluwore kod chika en ting' mane ma bende jakom mar EACC nitiere godo kaluwore kod chik. Nikech wang'eyo ni EACC wantiere kod jatatije maduong' mar EACC mano Twalim Mbaraka. Bende nyaka sani wantiere kod jogo ma olap dhogi ndong' mar mondo mi opong' lemo ma Archbishop Eliud Wabukala yande omako. Ma bende nyaka sani nitiere ji 14 midayo dhogi. Chenro mar dayo dhogi nochakore odiochieng' manyoro kendo biro dhi nyime odiochieng' makawuono ka gidwaro lemo makamano. Jakom mar EACC ting' mane en ang'o, Mwamu? Jakom mar EACC nitie gi ting' mapek. Kendo ka en ng'ama strong to ok onyal budho ofis no higni 2. Nikech Kenya ka nitie dhok moro waluongo ni kisungu wach gi dho ngere wacho ni weaponization of corruption battle. Maseche moko iyudo ka in political opponent mar sirkal, in emibedo investigated, in emilawi, you know. Kanye ma biggest problem osebedo. Ni koro ing'ene chama ning'iso ni yaone file ni Mwamu ni loso mang'eny, dhoge thoth, ogo koko. Dwara nene tang'o ma en go gimane manyo maji. Chik kaka nyamera Elizabeth owacho, chik to romo Kenya ka. Arigeni corruption inyalo kata mana yalo gi gima wawacho e court bujo ni penal code. Oromi yalo corruption. Kane an president mar East Africa Law Society, ne wadhi gimiluongo ni benchmarking kata di cheko ni to Rwanda chalo nade. Rwanda ing'eni koyudi gi corruption kata ikwalo mana siling 100 to en jela maisha, moko bi nego. Omiyo ji koro luor ni kitimo kama to gima kama biro timore. Emomiyo jatelo mar EACC en tije en puonjo ji ni corruption rach, puonjo ji ni corruption ketho Kenya. King'iyo kata report mar World Bank or ease of doing business in East Africa, watimo very poorly nikech investors mang'eny ok dwa biro Kenya nikech kiyawa file mondo file di wuog from immigration or the office president to jaduong' gini file di watero nang'o. Kia kanyo tidhi kamidhi yawni file mar attorney general, the office attorney general idwa register company. To gimwa register ni ere gimoro. Koro iyudo offices gi onge kama giri nyalo move ma ok igolo gimoro. Koro investors kobiro to gigi miyo gichandore mang'eny ahinya. Emomiyo corruption en oa malo nyaka piny. Office moro amora midhiye kata idwa timo gimoro mondo find wuog from one desk mondo dhiye macha, gimoro nyaka wuogi ofuku. Emomiyo jo Kenya duto mae tich maduong' mar chairman mar corruption ni nyaka puonj jo Kenya ni corruption culture ni kech osebedo culture nyaka koro watieke thurwa ka nikech ohinyo koro kinyal yudo pesa mitero go nyithindo school, health services be ok dhi maber. Kidhi osiptal
mondo mi yath nyaka igol mana pesa kata yath monego bed ni chiwo nono to ka depo ni en seche moko iyudo ka shortage mar yath nitie to pande ne joma nyaka wang' gol pesa. Emomiyo corruption inyowa kabisa. Emomiyo mane tich maduong' mar chairman mokwongo en civic education, nyaka puonjwa ni corruption en rach. Mar ariyo, agencies nyaka oti gi government agencies. Debate osebedo ni to onego wami EACC prosecutorial powers koso nang'o, lakini nobedo debated moweni prosecutorial powers go owene gi liars gi DCI otim investigation, DPP pod otim gine, but nitie kama disconnect, kama winjruok ok winjre maber ahinya. Yanti neno kaka DPP gore gi DCI. Gimilaro ken gimilaro ne jopiny, gimilaro file mar osiepna ne timo nang'o, ang'o michoro file mar osiepna ne kama. Koro kwa streamline kata waloso maber communication channels between EACC to kod bodies machalo ka DCI, machalo ka DPP, wabiro tieko corruption e Kenya. To mana kaka isewacho makare ni ting' maduong' mar jakoma mar EACC en puonjo jopiny ni corruption rach kata wechego mag mibadhi rach. Bende waseneno ka mano timore ka duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ahinya kwatemo kata nono jogo ma bende osebedo ka pong'o lemo mag jakom mar EACC mane kinde mokalo chien moamu kapod antie kuomi. Bishop Eliud Babukala notemo kochako ni yudo ko hold meetings gi bishops, ungiso ge ne preach against corruption in churches, hold meetings gi heads of departments. To ndalo makoro nyocho siasa chakore ni tapani embe koro siasa nyocho ogoye nyang'eng, kora pani be ol nyocho ga nikech files go ikelo so kitimo kama ting'isi ni mano we mar Elizabeth no we mul mar ng'ane koro selective corruption. To otemo ndalo mano chako otemo puonjo jopiny gi organizations moko mag NGO be gitemo riworego mondo gipuonjo piny. To gima Elizabeth owacho mar funding cha, joma dongo ka gimbe ka giseneno ni japiny ni ipuonjo to koro ging'ado pesa ni to bwana ni ang'o miyo okasore odhi masinani obiro chando wagiji. Koro ing'eni funding koro gimigi malong'o, koro gichiw pesa, government koro bete pesa minyalo timgo education ne jopiny. Nikech education en very important. Education ema ng'isi ni kidhi office moro kata idhi Huduma Center, services kanyo onego bed ni chulo timiyi receipt. Kidhi timo kama onego bed ni chulo timiyi receipt. To mano ja-Kenya ok dwar. Ja-Kenya dwaro gimoro ma shortcut. Mane yudo kwa seche moko wadhi e bank, yudo ka ji oriedo. In iwuok chien kucho, tidwane dhi e bank tela. Ing'eni habit mawango en very bad. Iyudo ka ji kata ndalo migo kura. Iyudo ka ji oriedo. In idwaro mana class manyalo ng'ado ni wang'ayo. Emomiyo puonj mondo waaye culture mar corruption ni en nyako chakre mana piny ka. Kabiro korka kore Elizabeth Duya ka in bende nitiere Kisumu kono. Iwacho ni en adiera ni mibadhi chako, wanyalo wacho kata ni chako e udi kama bende ji odake. En tudruok mane makata EACC kaachiel kod un kaka jo Transparency International ubedo godo kod jopiny mar mondo mi watemane kaka piny Kenya waked kod weche mag mibadhi gi e yo makare. Elizabeth. Erokamano ahinya Joyce, wasebedo gi tudruok mang'eny gi migawo mar EACC. Kulingana gi tich magitiyo e piny kaendi. Kaka wakili nosewacho mwamu ni tich maduong' ma EACC timo en public awareness kata civic education. Wasebedo ka watiyo gi EACC ka wapuonjo jopiny ng'eyo ratichgi, ng'eyo ni mibadhi rach, ng'eyo kaka ginyalo report cases, kuma ginyalo report cases, kendo kaka ginyalo keto evidence mondo omini cases go dhi mbele. Wasebedo bende kawa tiyo gi EACC kawa build capacity of institutions. Wawachni for instance kaka inyalo bedo ni in jatelo kamoro kata ondiki kamoro to idwani mondo imed sombi mondo ing'e kaka itimo tijino maber. Koro EACC osebedo ga kapuonjo institutions kata staff mag institutions kaka onego gi prevent mibadhi timre institutions gi.
Lakini gima waneno ni jopiny kata kobedo ni wasebedo ka wapuonjogi gie sani most of the jopiny ong'eyo rights gi ging'eyo kumonego gi report cases, but jopiny yani piny dhiero jopiny nikech gineno ka most of the cases ma bedo reported onge gima timre cases go. Koro seche moko kidhi kate ground to gipenje ni cases matindo tindo ma wanene e ground kaendi ang'o miyo cases madongo ka ok dhiga mbele. Waseyudo tetesi mang'eny ka wacho ni kata jo EACC go ka jo piny penjowa ni to ng'ama audit jo EACC nikech seche moko giwinjo reports ni pengine case moro no ter ka EACC to iyudo ka onge investigation moro mitimo gi jo EACC. Koro jo piny be nitiere wach ni gidongere ni apathy towards corruption. Education dhi mbele but ineno ka jo piny ol ka giwinjo ni kata ka wago report onge gima botimre. Koro kaduogo nitie penjo moro mani penjo ni ng'ama ibo yier sani en gi tich mane. Tich maduong' ma ng'ama boyudo kom mar EACC ni godo en to restore trust of the citizens in the fight against corruption. Nikech majority of the citizens are lacking trust in institutions ma wan goni. Number 2, jakom ma ibo yier en gi jokumu maduong' mar neno ni Chapter 6 of the Constitution bedo implemented. Chapter 6 ni wuoyo e wach leadership and integrity. Wang'iyo cases mang'eny mosebedo kawa report e pacho kaendi. Most of them border on leadership and integrity. Ni ng'ato, ineno ni ng'ato keso mieno lakini pod obedo appointed mondo obed jatelo kamoro. Ineno kata ni ng'ato nitiere gi case moro madhi mbele but obedo fronted ni mondo obed jatelo kamoro. Ang'eyo ni chik wacho ni person is innocent until proven guilty, but kawa wuoyo weche mibadhi gi kaka jopiny perceive mibadhi ok onego ni gik makamagi timre e Kenya kae kaka kulingana gi provisions ma wan go e katiba. Koro ng'ama ibo yier onego oti gi institutions mamoko gi staff ma EACC gi serikal manitiere sani mondo waneni Chapter 6 of the Constitution obedo implemented kaka ondike e katiba kanyo. Akabiro korka kori James Mwamwinjo kanyo kata kaka Elizabeth Duya olero e yo makare ka bende wacho ni jogo mabende sani wanyalo wacho no lapdo gindong ne pongo lemo mar jakom mar EACC ting mabende gintiere godo nyaka sani wang'eyo ni gin ji 14 manitiere e nyim mano aput mabende dayo dhogi mano motelo negi gin pongo lemo kaka makamago. Wantiere kanyo kod Kivutha Kibwana mabende mane en senator mane en governor e county mama Kweni. Wantiere kod former IEBC commissioner kata commissioner machon mano mar IEBC Thomas Letangule. Wantiere kanyo kod okil Charles Kanjama kachiel kod joma moko. Wantiere nyaka kod Benjamin Adam Mure Mweri. Gin joma thoth ji 14 kwang'iyo jogi duto mabende onego lapdo gindong ne pongo lemo mar jakom mar EACC. En ang'o madwarore kuomgi kata requirements mage madwarore kuomgi hie ma chik oyango ni ng'at madwa pongo lemo mar jakom mar EACC nyaka bed kod 1 2 3 kapok okete kaka jakom mar EACC mar mondo mi otim gigo mabende Elizabeth osewacho kanyo. Mwamu mokwongo requirement mokwongo ni ok onego bed no se yude gi case moro amora mar mibadhi kata case moro amora to nyaka bed ni en ng'ama osomo maber, en gi qualities mag administration, onyalo bedo jatelo, onyalo rito ji. Ing'eni nyalo bedo gi skul mang'eny misomo gi degree ahinya to koro tiyo gi ji bedo matek. In ng'ama ok ong'eyo administration, kidonjo kanyo igwemona ji left and right. Koro nyaka bed ng'ama balanced. Manyalo EACC duong, kidonjo kanyo en gi staff mang'eny, koro nyaka ibed gi administrator manyalo manage. Koro administrative skills be nyaka bedi, somo be nyaka ibed go maber. To moloyo nyaka ibed gi passion, nyaka ibed ng'ama oseng'iso ni inyalo fight corruption. Nitie joma odhi adhiya kanyo nikech Kenya ka ing'eni tinde officers gi chalo mana ng'ama loko law. Iwuok e governor kata iwuok e gine senator idhi dwaro bedo kamoro
mitimo go retirement. Joma kamago kwadwar. Wadwaro ng'ama dhi kanyo ero ni dhi fight corruption. To ng'ama dhi adhiya kanyo ni en koro wamiye tich, ochamo msara, en gi Land Rover, gi jorit, gi jotich, allowance be imiye mathagalany. Mago joma ok wadwar kanyo. Wadwaro joma nigi passion. Jomisa wacho go ang'e most of them. Moko osebedo colleagues mara. Kivutha Kibwana ne japuonj mara university, puonja family law. Ok en ng'ama tin, osebudhe. In fact, kidwaro jok mok nyal budhe gin ahinya, to nyalo qualify. Kanjama en wakili maber, osebedo chairman mar Nairobi Law Society, osetiyo matek, Letangule gini osebedo maber. Lakini wadwaro ng'ama kong'i history mar fighting corruption. Osebedo forefront. Ose fight corruption, osetimo ma. Emomiyo jogi dhi ng'iyo gik moko mang'eny. Lakini gini seche moko kata jok madhi timo interview ng'iyo gigi. Nitie lwedo moro mabe nitie kanyo ero. En ok inyal nene, en lwedo masiemo ni ng'ane maber, lakini wadwaro ng'ani. Nikech jok miwinjo donje sirikal sani emiwinjo ka ng'ato nyocha nitie gi kes KPA, kes no bedo withdrawn. Pesa to lal mataragana. Ng'ato nje nitie gi kes Arorer gi gine gi Damcha. Pesa lal kanyo mang'eny. Koro seche moko gibiro dwaro chairman manyalo neno ni files go. Gin files monegi nyaka chimoro giwuog e loch. Sani koro ang'e ni jogo katimo interview. Gibiro tero nying adek. Nying adek gibiro mana yiero achiel. Tachiel seche moko gibiro mana yiero ng'ama nyalo tiyo gi government. Ibaro Justice Aaron Ringera ndalo moko nong'iso John Gidhongo kano investigate wach mar Anglo Leasing. To koni ginabro nona, lakini kayude no tundo e Ranga State House, to koro mano koro waya oko, koro kanya onge. Ok wadwar ng'ama chalo kamano. Wadwaro ng'ama thuon manyalo wacho ni State House kae magino donje. Mondo ng'iswa nene to no donjo gi gate mane, donjo gi gate C, koro donjo gi gate D. Iwacho kanyo makare ahinya, to kar wach somo kacha mwamo kilero yo makare. Pono nen kiwango mane mar somo ma ng'ato madwaro bedo jakom mar EACC onego bed godo. Onego bed ni osomo nyaka mochopo kanye mar mondo mi owach na diera ng'ani to nitiere kod lony mar ariyo kata yor buk kon. Omako buk makare kendo nyalo konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi mwambo. Onego bed gi university degree. Masters will be an added advantage, katamana doctorate will be added advantage, but the minimum no nego bed university degree. Enegamo the university, enegamo somo, manyalo understand communication skills, magebo nego beno se sharpen, mago are added advantage. Lakini minimum to any university degree. Kabiro korka kor Elizabeth Duya kabende intiere Kisumu kono. Nyaka sani kata kwa temo nono tich mabende EACC osebedo katimo e pachoka e mano duol makedo kod mibadhi e pachoka. E kinde mokalo chien kata thothne waneno ka moko kuoma kata jotelo manitiere e telo sani kata mantiere sirikal sani. Moko kuom gino donjnegi kod buche mag mibadhi, to nyaka sani waseneno ka buche makamago gwetho oko kiwacho ni koro giler ka pamba gionge ketho mora mora kendo we koro gidhi mbele kod tich. Ka inyalo se EACC kalore ni ponono ok negi timo nonro mar geyo makare, kose ng'a onego bed ni se inya kotudore kod jotelo go ma mibadhi no mieno, to nyaka sani kono no wegi thuolo kiwacho ni oyo koro giler. Elizabeth. Erokamano ahinya, mano penjo maber ma wan be wasebedo ka wapenjre. I'm sure ni jopiny bende osebedo ka penjre ni what is going wrong. King'iyo tij EACC kako onego bed ni gitiyo. Onego bed ni gitimo investigation alafu gi timo recommendation. Ka gitero ne koro Director of Public Prosecution mondo dhi mbele gang'o gi case no. Koro king'iyo chik kaka nitiere Kenya, wan gi gap kamoro. Nitiere institutions mopogre ma ng'iyo weche mibadhi ni. Koro cases mabedo withdrawn, okanyal blame 100% EACC kulingana gi tich magitimoga. Ka wayudo ni EACC notimo investigations magi
kulingana gi gin ni ne giyudo sufficient evidence to forward for prosecution. Lakini kawachopo mbele kucha to wayudo ni pengine ja prosecutor wacho nang'owa ni evidence ni okoromo. Kendo pengine kata ka prosecutor no wacho ni evidence ni oromo, kendo ka wadhie e court, ja court wacho ni pengine judge wacho ni there is no enough evidence. Koro a fight against corruption kaendi gi cases ma waseneno ka bedo dropped nitiere lacuna, yani gap moro e sheria. Ni institutions ma waketo gi kaka EACC ne wakongo wacho ni gionge prosecutorial powers. Gin tijgi mana timo investigations gi choro wach. Koro wang'iyo ni pengine nitiere shida kamoro e yo ma waluwo mondo wachope giko weche. Koro institutions monego deal gi corruptions monego kendo waduogi wang'i ni shida ni kanye. Audit onego tim ni ere weak link. En EACC, en Office of the Director of Prosecution, Public Prosecution, koso en the courts. Koso mane wakwongo wacho ni lack of political goodwill cha. Ni pengine ka kes moro chor, wakili mwamu no wacho ni ka kes no pengine chopo e do State House, tiwinjo ka nitiere lwedo moro ma okwane ma timo cases gi mondo obed thrown out. Koro mano discussion maduong' e piny kaendi, e pacho kaendi, kawaneno ni nitiere a number of cases mabedo dropped, but okwanyal blame EACC 100% ni shida ni kuomgi. Nitiere shida e institution ka institution madil gi weche gi mibadhi. James Momu intiere kod okinyi makawuono in kaka okil Kamaloka ma bende wantiere godo e twak mar okinyi makawuono. Iwinjo kanyo ka Elizabeth owacho yo makare ni cases mathoth moko kuomgi iketo piny kata rumbore piny kaluore kod nok mar evidence kata ranyisi makare michwalo ponono e nyim doho kacha ema onge mamiyo ponono kata nitiere ng'ata modhi e nyim doho kacha ting'isi ni ranyisi onge moromo omiyo bura makamae koro warumbo piny kata waluare piny. In kako okil Kamaloka gin evidence kaka mage kata gin ranyisi kaka mage maponono dwarore mar mondo mi otere doho ma diera kitero kotudore kod weche mag mibadhi to kes makamano biro dhi mbele nyaka nyime. Mwamu ingeni Chief Justice Maraga no oloso court milongo ni corruption court. Nairobi ilongo ni court 1 wende Kisumu kabe wan gi special magistrates mobedo gazetted mawinjo weche mag corruption. Court not keto mae nikech gidwaro ni cases mag corruption gi odhi piyo mondo winji gi piyo. Ting'eni investigation, court ok tim investigation. Court rito nyaka ikel ranyisi manyiso ni ng'ani nyocha yudo kokwalo. To gik ma ng'isi mibadhi kende machak luorore kendo ketho cases gi. Nikech iyudo ka ng'ama timo investigation cha barua moro monego bed no kel moyudo mane ondiki manomigo ng'ani pesa ok okel e court. Koro ko ok okel e court matiende nitie gimomiyo ok okel e court. Nitie yore ariyo ma seche moko okelo gino. Ok okel e court nikech ok ong'e tije, seche moko okel e court nikech gimoro notimore toke ka ma ok wang'eyo, lwedo moro nowuotho mong'ise ni ma evidence maduong' en kik ikele. Koro kitero gine nyim judge to judge penjo ni yawa case taneno ka un go ma strong to document ni kata mage ma onge mangiso ni pesa ni nomi ng'ani olware bank ni kowuok e bank ni olware bank ni. Koro yudo ka kendo mibadhi kende matieko cases gi gimoro amora mibadhi matieko cases. Seche moko investigation otim maber ndi ng'amo ting'o file katero DPP kacha katundo dho GPO kacha to bere gi file piny to wuodho kalatese moko e file. Koro kotundo ka DPP kacha kalatese go onge. Koro kaseche moko DPP kao file koro tere court tipeche to kalatese gi ne ok omiya. Ja EACC cha wacho ni bwana ne ooro kalatese go alkany kara ng'amo ting'o message moting'o gine ni police moting'o file ni mogolo gigi oko. Koro ing'eni gimbe koro dwar ni seche moko ka gi investigate ng'ato jomoko kaka koro Elizabeth gini be mondo ket taya kuom gi to bwana in file mi wuok kucho chodi wuok gi documents gi
ang'o documents gi okotundo. Koro be nyaka wabed gi another body. Wasebedo, mano was the gine kane waloso constitution mwakelo body miluongo ni ombudsperson. My tich mobedo ne ombudsperson timo nikech wach tije en cheko ni jotich sirikal tije momigi timo nade. Ng'ama mi file litero ni bo timo tije. Ka oyud ni ok otim tije to recommendation itimo ni ng'ani ng'ama ketho gini, ng'ama ketho department ni, onego timne investigation no make mondo tere court. Kanye ma wach mar corruption bede marach. Okine ka seche moko gi blame judges gi magistrate onie mawe jogi. To ng'eno kinya twe ng'ato, iparo ndalo moko mane post election violence otimore moneg nyathi moro Kondele. Koro ter gigi e nyim judge. To police katero to tero magazine mopogore gi mano bedo discharge e bunde machielo. Koro ng'eni kitero ballistic expert report iwacho ni yawa nyathi jano ne waneno kinego, lakini bunde mano nege ok ma. Ere kaka koro nyalo twe ng'ani neno kinege bunde to police okelo mopogore wangi twe ng'ani nang'o. Kanye ma problem nitie. To be awacho ni kaka awacho cha, kaka nyamero wacho, laws nitie Kenya mang'eny mi prosecute onge ni chiko se parliament ose kata chik mora mora minyalo fight go corruption. Problem en ni culture wani. Erokamano ahinya nyakwara Ramogi Jwang pod wantiere twako kinyi makawuono kod James Mwamu okil Kamaloka kachiel kod Elizabeth Duya mano coordinator kata regional coordinator mar Transparency International Kenya. Gitudore kod achiel kachiel ka gintiere studio marwa mayudore county ma Kisumu. Med chwalo penjo ote moramora kokale namba mar 339 Facebook kacha bendi biro yudo wa live okinyi makawuono Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Yena mar mondo mi akaw yueyo marwa mokwongo e twak marwa e chendo mar opinyo kinyi makawuono. Tok yueyo marwa abro somo moko kuom ote mabende wuoronwa gisani. Kik idhi mabor. Nyakwara Ramogi Jwang, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Chenro mar poko pogore Nyakwara Ramogi Jwang biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Nyakwara Ramogi. Wachaka ni giweche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penyo mibni godo no mar senator.
Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo ero kamana inya kuom medo kete e Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya okinyi makawuono kama bende watwaka kotudore kod nono tije IEBC ma timore ahinya to gisani mabende idayo dho jogo ma olap dho gindonga ne komno mar jakom mar EACC duol makedo kod mibadhi e pacho kae ji 14 nyaka sani idayo dhoggi kata chenro mar dayo dhoggi no chakore ayango odiochieng' manyoro kendo odiochieng' makawuono dhi nyime ka bende giduto gigombo mar mondo mi gipong' lemo mayando makanyo kod Archbishop Eliud Wabukala manyaka sani koro thuolo mare apisi no serumo tarik 17 dwe mar achiel higani kendo dhi rutaya oweyo thuolo ne ng'ama chielo mabiro kao kare etayo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kaka jakom margi. Antiere kod wela riyo e studio marwa e county ma Kisumu mano James Mwamu okil Kamaloka kachiela kod Elizabeth Duya mabende en regional coordinator mar Transparency International Kenya. Watwak mar mondo mi in kaka japiny in bende ibed kod ng'eyo e wi tinga maduol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo e keto piny Kenya oked kod wechego mag mibadhi e yo makare. Asingo nini tok yweyo madundo mabende wakao gi wasekao bende asingo nini wabro somo moko kuom ote mabende uoronwa achiel kachiel kokaleo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono. Kwenyalo mana somo ote makamago achiel kachiel ote thoth ahinya makmana ne ok wanyal somo ote duto ma ochwalonwa okinyi makawuono. Wabro mana somo moko kuomgi mar mondo mi eka wadhi mbele kod twak marwa. James Asembo wacho ni Joyce an Maraga kende emanyalo bedo e komno komiye. Waseneno tije e Kenya kaeno wacho ni Nono Maraga bende dine ni kanyo e kind ji 14 go ene ma onyalo romo. Bra Kuku George mar thim licho hinga Migori County wacho ni penjna jolony ni ka ng'ato iyiero jakom mar EACC chuno ni nyaka obedo siep ker manie telo koso ang'o momiyo thothne giyiengore kor sirikal to anto aparo ni owinjo gibed jok mochung' kendgi. Mano penjo mabende jogo mantie jolony mantiere godo abiro duoko okinyi makawuono. Owino Newmark wacho ni oyawre Joyce jakom mar mibadhi mosewuok has done nothing. Wacho kanyo ni in 6 years mar chairship mare he is the worst. Wacho ni ndalo ni ema mibadhi omedore. Wabukala otieko tam mare nikech he has been dining with them or he was a beneficiary. Wacho kanyo ni EACC should get someone who is serious on corruption but not vice versa. Wacho ni en Owino Newmark kowuok Mombasa. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Kwanyalo yudo ote machielo mano mar Johnny Ratego. Wacho ni EACC is not a serious body. We had reported a corruption case and presented clear evidence and they promised to come on the ground but they didn't act. Wacho ni 1 million odhi mana kamano. Mano John Ratego kakoro chwalo ywak mare kanyo. Aka Kuku George bende chako wacho mar thim licho hinga Migori County. Wacho ni penjna jolony ni to kara PLO Lumumba to kare notimang'o momiyo nogole kane ochako wacho ne jopiny adiera. Mano bende gima ibiro lernwa kanye yo makare kod jolony mabende wantiere godo kinyi makawuono. Ka Johnny Ratego bende wacho kae ni Kenya kae somo mamalo ok nyis ni ng'ato dhi tiyo e ofis maber. Joma sombgi ok ni malo tiyo maber ahinya. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono kokale yorewa mag tudruok. Anyisi ni yorewa mag tudruok duto oyaw mano kochakore kod namba mar ote machuok ma en 33600 gi Facebook kacha kama bende wantiere live. Med mana chwalo ote magi kata penjo mora. Abiro somogi ka wadhi mbele kod twak marwa. Akiana chak kodi
okil Kamaloka James Mwamu wantiere gode studio kinyi makawuono. Iwinjo kanyo ka bende ng'ato penjo kanyo mano akuku Joja mar thim licho hinga Migori County. Openjo kanyo ka bende ochuno ni ng'ato mabende dipong'o lemo kaka jakom mar EACC. Ochuno mar mondo mi oyiengre korka sirikal koso nego beni iyiero ng'ato mochung' kar kende maonge wachni oonge tiende achiel wechego mag siasa. Mwamu. Onego bed independent. EACC en independent institution. Kata mana constitution owacho no nyaka bed ng'ama ochung' kar kende. To king'e ni sirikande wagi ok gidwar ng'ama biro nono gi ahinya. Koro lakini chik dwaro ni en ng'ama ochung' kar kende maka nono gigo to nono report ma independent, nono report ma nyalo konyo jopiny. Ok onego bed no nindo komoro kata nindo kor sirikal. Onego bed ng'ama independent. To gimoro adwa medo ng'ato penjo ni chairman mar EACC ok onego bed gi somo. Ing'e ni nyaka bed mana ng'ama somo. Iwacho ni koro teri Nigeria idhi address jo Nigeria e wach mar corruption. Koro kichako wacho dholuo kata chako wacho Kikuyu, you know, nikech ok somo kisomo maber. Nyaka bed mana ng'ama somo maber ema nyalo occupy seats gi ma understand gik moko. Nitie ing'e ni and discrimination ng'ano neno ni seche moko nitie positions moko ma ng'ato nyaka bed no dhia school maber. Mane gino miwacho ni president must be this, governor nyaka bed ng'ama odhi school kama, you know, nyaka bed a graduate. Nitie nikech idhi romo gi jopiny seche moko inyalo romo gi prime minister mar Britain. Koro kichako wacho kisungu ma ok onyal winjo. Koro owacho ni jo Kenya ka nokelo ng'a nyaka bed ng'ama osomo maber ma winjo gik moko maber. Koro bwana mopenjo ni ng'ama nonego nang'o midwaro ni nyaka bed ng'ama osomo nikech tich modhi tiyono en ng'ama dwaro ng'ama osedhi school, moselony maber, mong'eyo kaka nyalo loso gi ji, communication ber go maber. Iparo kaka koro sani ine Ramogi TV kanyo ok wanyal kelo ng'ama ok ong'e dholuo. Ni ema koro seche moko nikech nyaka bed ng'ama trained mokel ni kama kaka iwacho kama gigi nitie gimiluongo ni expertise. To expertise nyaka bed niseyudo lony moro machalo kama. Akabiro korka kori Elizabeth Duya bendi winjo ka mana akuku George mar thim licho hinga achiel no bende wacho na penjue un kaka jogo montiere gode studio kawuono mar mondo mi wanona tij EACC ni to kare en ang'o momiyo PLO Lumumba ne otima ang'o momiyo nogole kane ochako wacho ne jopiny adiera kane wachako twak mar okinyi makawuono duto wacho ni kom mar jakom mar EACC en kom maliet pasa omiyo ng'ama donjo kacha entiere kod tich maduong' ahinya. Ang'o momiyo e kinde mosekalo chien waseneno ka jomoko igole apisi. Wanyalo wacho ni Wabukala ema ero otieko thuolo mare mar higni 6 kendo odhi rutaya. Erokamano ahinya. Adwa correct penjono ni nitiere position mi igolie alafu nitie position ma i-resign iweyo. Jo manose yudo nafas mar bede kom mar EACC previously na kuongo wacho ni Wabukala ema wawach ni sani otieke maber ka wang'iyo predecessors mage. But most of the people mane obiro before Wabukala no bede kom no ne resign. Ang'o momiyo ne gi resign? Ka wang'iyo wach PLO Lumumba ne nitie wach moro manowuok ni kendo ni koro en be mibadhi miene. Ka jok mane ka kiparo story no maber. Koro ok no nyal bet kanyo kaka jakom matelo ne weche mibadhi to kendo koro ni en be en gi case moro mar mibadhi maluwe. Koro no resign. Ka wang'iyo the previous one before Lumumba bende case no mako ni ne en gi interest moro e kampuni moro mane mare to kendo koro ni en be en jatelo mar EACC. Ok no nyal bedo kanyo. Koro ne gi resign. Ya ne gi weyo komno. To bene wawacho ni kaponi ibedo ng'ama strong ahinya ni koro iwacho iwuok ni dwaro go mibadhi. Ineno ka lwedo moro ma ok wanega cha temo interfere ma koro ok inyal bedo kanyo independently kaka katiba wache. Koro mago be nitiere in the fight against corruption. Iwacho ga ni corruption fights back.
koro the fighting back mar corruption iseche moko otek mayudo ka jok mobedo kanyo wacho ni we wawe ok wanyal dhi mbele. Kaluore ni ponono nitiere mana kaka mwamu osewacho kanyo ni nitiere lwedo manyalo bedo ni siemi ya piny tikia. Kata kamano kapod wantiere twak mar okinyi ma kawuono, wang'e ni wach ni mar mibadhi en wach mabende nyaka sani wanyalo wacho ni podi en wach mapek ahinya e pacho kae. Bende nyaka sani wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere kod geno eneno ni weche gi mag mibadhi odok chien. James Mwamu inya to gi sani mabende nyaka sani koro imanyo jakom manyien mar EACC. Apani pod wan gi geno. Ok onego walose hope. Ok wasebedo kwatimo maber ahinya, iketo mana gi Nigeria, wabiro compare mana gi Somali. Kuonde ma gine Somali gine mo kata government ni mage league kanye wane mo play super league mar corruption. To aparo ni kwa yudo chairman motegno mo weye otimo tije kikamilifu to wabro loso piny Kenya ka. Piny Kenya ka en piny momeo ahinya. Wan gi tourism, wan gi farming, wan gi yore mang'eny. Ndalo moko ne nitie conference moro Senegal mane timo weche mag digital. Noyud ni 11 innovations mosetimore Africa 9 ne gin from Kenya. Koluwore gi M-Pesa, loso kiang'o, jo Kenya gin joma riek matimo gik maber. Problem ma wan go en problem mar mibadhi. Ni wahero shortcuts, kata gimonego bed ni luwo process maber, wahero shortcuts. Kidwa yier ng'ato gimoro, jomoko loro toke, oting'o bag mar pesa. Kidhi kata mana elections mag KFF gi idwaro ng'ama ok nyal loso gik moko maber. Wadwaro presidency, ng'ama ber, iyudo ka IBC, systems gibedo manipulated nikech wadwaro yo gik mabeyo. To sani wan gi chance maber mwanyalo loso go pinyni. Sani wan gi chance maber mwanyalo loso go pinyni, walos Kenya maber, walos corruption free country. Nyasaye omiyowa piny maber. Nyaka sani bende ka pod wantiere twak marwa kabiro kata korka kori Elizabeth Duya. Wang'eyo ni nyaka sani wechego mag wanyalo wacho ni wechego mag siasa ema ponono wanyalo wacho ni mono kata duol matayo weche mag mibadhi makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ok tim tijgi e yo makare. Bende nitiere kaka inyalo pogi mar mondo mi ponono jo siasa mora e pacho ka kik donjre e tij EACC mar mondo mi oti tije e yo makare maonge ni ong'iyo toke ni katimo kama to ponono jatelo ni biro donjo na ibiro riemba e tich. Kaluwore ni ma bende mana tich kaka mora kendo ng'ato dhi kacha mar mondo mi oyud tijno oyud yuto ne mapile ka pile. Bende nitiere kaka inyalo poge mar mondo mi obed ni en duol mochung' kar kende ma onge bad sirikal mora moyiengore ire. Erokamano Joyce. Already migao mar EACC osepogi. Katiba wacho ni en independent. Jok matiyo kanyo be independent. Monego giti maonge interference mora koa kuom ng'ata ok kata sirikal kende. Koro onge pogruok moro mabobiro kendo nikech katiba oseyange ni jogi kaka gitiyo onego gibed independent. Gima dwarre en political goodwill cha. Ni kaponi in politician jasiasa ok onego koro imiendri gi tich ma EACC timo kata migepe moko moseketi gi chik kata gi katiba ok onego imiendri gi tije magitimo. Koro mae en individual responsibility mondo understand ni institution ni mae tije ok onego interfere. Koro kar pogruok osepoggi. Koro joma tiyo kanyo gi joma donje emonego dog chien mondo giwach ni tijni we wawene pengine Elizabeth otiye kaka dwarre kaka chik oselose. Koro mano ema wantiere gi shida ni jo politicians kata jo siasa ok team separation no gidonje e tijego. Koro mano ema kelo problem.
Nyakora Mugajong pod amedo paro ni okinyi makawuono pod wantiere twaka kotudore kod Nono tije EACC mano duola makedo kod mibadhi e pacho kae. Antiere twakae kod Elizabeth Duya, Regional Coordinator mar Transparency International Kenya, kachiel kod James Mwamu maino kila kamaloko. Watimo mana nono kaka EACC osebedo katimo tijgi e pacho kae kalore ni manen duol mabende no keta yanga e pacho kae no bede ong'ala manyime mar konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi manyaka sani otimo newa e moko kuom sectors mopogore opogore e pacho kae. Bende anyisi ni nyalo medo chwalonwa ote magi penjo moramora kokalo e yoro duto te mag tudruok mabende wantiere godo. Ka bende kasomo ote moro kae amano mara Johnny Ratego en bende wacho ni adiera makende en ni lweny mar mibadhi emosehinyo pinywa kae mar Kenya nikech mibadhi chakre gi piny kae koidho malo nuwinjo kata weche scholarship ka mibadhi opong'o. Counties mekwa mibadhi opong'o. Ten counties chulo jotije manyawawa projects maonge emichulo to japiny ema hinyore okoyot kodwa omiyo odwaro jakom moikore kabisa ne lweny ni. Koro penjo en ni kin jogo 14 mabende nyaka sani dayo dhogi mar mondo mi opong' lemo mar jakom mar EACC bende oseikore ne lweny makamano kose oyo. Kapod antiere kod wetwaka mano James Mwamu kachiel kod Elizabeth Aduya nyaka sani koro winjo mana kaka jopiny bende koro yuaka matamra gi Nono to bende winjo ka bende Elizabeth Duya owacho kanyo ni EACC bende dwaro duol moro monego bende timo ne audit. In korka kori James Mwamu in kaka okil kamaloka bende nitiere duol monego bende timo ne EACC audit mar siemo negi kuonde maricho mapono no gitime makare. Aparo ne onego body moro nyaka bed matimo audit ne EACC nikech nitie gima kisungu moro mawacho ni who will mind the minders. En ng'at mane manyalo inspect gigi mawacho ni gigi timore maber. Although ine kachik wacho ni gi submit their reports yearly to parliament. To kapani mano is good enough. Nikech parliament onge gi time. Parliament bengo gi expertise manyalo dhi through reports ka machunguso gigo maber. Wadwaro body moro ka ineno kaka auditor general. Auditors gitema te matijgi from various departments mopogore mag sirikal. Lakini auditor general biro timo gine to wacho ni ka emanene ka problem nitie. Kendo auditor report wacho ni ka aneno ka auditor internal auditor janoko wacho lakini pesa nolal ka. Gine notimore kama gine nolal ka. Emomiyo wambe nyaka wabed gi body moro manyalo audit EACC. Mondo ochekane to files magitere kotgi. Nitie documents moko magiweye kucho koso gitere everything. To be nitie jomoko magi sealed. Nyoro nyiwinjo ka chairman mar KRA manyien wacho ni nitie jomoko mosebed kimiyo tax rebate, osebed kichulo gi billions, in terms of tax credit. To wanto jogo baro wa piny ka. Ma account mari gidhi to gikawo pesa kila siku. To jomoko nitie magimiyo pesa malo. Ema koro dwarore ni mondo otim EACC be mondo bed gi joma audit gi mondo one aneni to begin effective gima gitimo mondo gitimo mondo body no wach ni ananeno ni EACC no be disbanded mondo wachaka another one. Mano kanyo Elizabeth no wacho kare ahinya ni nyaka wabed gi body moro ma audit EACC. Ilero kanyo makare ahinya. Thuolo marwa manomiwa kinyi makawuone maneno kadhi mana mapiyo piyo kendo twak marwa achiegni chope giko. Daher mar miyo thuolo mar chwalo paro mogik kochako kod Elizabeth Duya ahinya kotudore kod Nono tije EACC. Ang'o ma wanyalo timo mar mondo mi ponono kata kugolo perception index machielo mano bed kata mano mahiga ni to ponono waneni piny Kenya ogoyo okang' makare e kedo kod mibadhi. Ponono wawuoge ata malo 32 waneni wamedore mar mondo mi weche mag mibadhi odog piny e pacho kae. Elizabeth wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya. Adwa
nyiso jo neno gi joma winja kawuono ni geno pod nitiere. Chike wantiere go Kenya kaendi mang'iyo weche mibadhi. To bende wan kaka jopiny kik wa lose hope. Ni wamed timo civic awareness, civic education. Wamed goyo report bodies manitiere kaka EACC kata organizations moko manitiere magoyo mibadhi. Kendo wamed luwo weche madhi mbele weche mibadhi. Ka civic education otimre mang'eny gi civic awareness, joma timo mibadhi be boluor ni jopiny ni aware ni gik magitimo girach. Koro wamed mbele gi weche loso weche mibadhi piny kaendi. To kendo ng'ama bobiro maboyudo kom mar EACC manyien onego ng'i ahinya kaka odhi implement weche leadership and integrity. Nikech kanyo wasebedo ka ok perform maber. Erokamano ahinya Elizabeth Oduya. James Mwamu korka kori wachni mogika ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono kotudore kod nono tij EACC. Mwamu. Mokwongo atimo erokamano ne jo nyikwa Ramogi kuom miyowa time mar chiko itu kendo winjo gik mwawacho. Wagonu erokamano. To mar ariyo, wach mar corruption and responsibility ken kata jukumu mar ng'ata ma Kenya. Kiyudo ka ng'ato timo gimoro marach, en responsibility mari mondo wach na neno gima kama timore marach. Gini ok nyalo wene EACC kende. Kaka wacho ni seche moko wan joma timbe ok beyo. Kidhi e bank yudo ka ji oriedo. Ini kadha joma oseriedo gi in midwa bedo mbele. Mano corruption. Kidhi e school yudo ka parents oriedo. To form 1 donjo. Ini semiyo watchman pesa ni mondo keti mbele nikech idwa dhi tich moro. Mano corruption. Imbe beda kaka parent, ibeda attended. Kani biro number par gang'wen, bed number par gang'wen wang bida beda attended. To ka jogo moneno ni yawa ng'ano dich ahinya okwa jogi thuolo ni mondo gine. Mano is fine. Koro corruption nitie yo mang'eny mwanyalo fire gi corruption gi. To be kuonde ma ji tiye ka ok respect jowadu ini wacho weche moko maricho kuom gi to gin jogo ma utiyogo. Mano be corruption. Koro corruption en forms mang'eny. To wan gi geno ni Kenya waka wabro fight corruption. Corruption oseketo Kenya matek. Economy sani rach nikech weche mag corruption. Wa lose a lot. King'iyo reports ma Elizabeth gini chiwo ma Transparency International kaka pesa ikwalo malich e Kenya kae. Pesa manyalo konyowa, pesa manyalo konyo nyithindwa jothurwa. Wa join hands mondo watiek corruption, mondo wager Kenya motegno kendo Kenya manyien. Ero kamano. Erokamano ahinya okil kamaloka James Mwamu kaachiel kod in Elizabeth Oduya, Regional Coordinator mar Transparency International Kenya kuom kawo thuolo maru uchope studios magwa mar mondo mi watwaga kotudore kod nono tija EACC. Nyako Ramogi Jwanga mana kaka isewinjo kedo kod mibadhi chakore kod an kaachiel kod in. Ting' makamae kik wawene duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kende. Onego bed ni jo Kenya duto riwore kanyakla mar nywako lwedo e kedo kod mibadhi e pacho kae mar mondo mi weche mag mibadhi orum. Ahinya mibadhi machakore gi pinya kadhi malo. Gikanye mochopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wabiro kawo mana yweyo madundo kende tok yweyo chenro mabiro tok mae en orako. Kik idhi mabor.